to watimo luwe kaluwore gi tudruok mwadwa winjo sama en e ndarano. Tiende ni mokwongo warango gari kaka ringo kompyuta marwa ka wan e ofis speed moriembogo. Mar ariyo en namba mwakete mtoka mondo wawinji kuonde ma samoro nyalo bet nodhiye marach. Mar adek wan gi ofis ma open National Oil Kisumu Boys roundabout kanyo ma customer moro amora customer wago be ng'eny gi wang'eyo kelonwa report ni gari makama deba makama chalo kama kendo ndara ma geche waringe kata polise manie ndarago bende ng'eny gi wan go gi contacts. Samoro polis nyalo gochona manyo sako makama manyo chairman mondo anyise kit dereva ne kata kit conductor makama samoro amora ma gitimo dhuluma moro amora ne jawuoth ma wating'o mtoka. Wayudo ripode mamoko wakawo negi hatua, moko wanyalo chungo, moko bende wanyalo riembo. Ok en tim mar dereva kende ema tiang' mi ajali bedi. Nawacho ni en human error ma samoro conductor mar gari chunye go moting'o ji nyaka ma hang'e wang' dhoot. Magi gin ripot moko chopo go ofis to jakom mar Chiemo Chuodho kod jo ofis man go nyaka kaw hatua ne dereva ni kaluwore kod chike mantie. Korka kore Josephine, wach ma kamano wang'eyo ni kinde mathoth timore kendo wang'eyo ni